graduate mi kata idhi graduate square mi yudo orwakni gine ni graduate good mar graduation magi jopuonj mose graduate manigi teaching certificate to kendo iwacho ni kisewuok e mbalariany kata college to idhi yudo registration TSC number jopuonj gi nigi TSC number koro gin jopuonj ma ok ni gine tiegruok moro gin jopuonj ma oseikgi onego bed ni gidhi gitiyo to wach manyo doho ng'ado ni employment mane TSC omiyogi ok ni e yo moriere en wach mane wang'eyo ni ka gini dhi e doho ng'adno odhi bedo kaka owuokno emomiyo wan wanyiso jopuonj gi awinjo ka owadwa okuko wacho ni ok gidwa ng'ata e piny ni ok inyal dak kendi nyaka idak gi ji to wan e ji to un be un e ji emomiyo pachu wadwaro to wadwano wuoth kanyakla mondo wane ni ere kaka wayudo solution e weche manitie wan be wagombo ni mondo ndiku on permanent and pensionable basis kaka ne okete mokwongo en discussion mosebedo godo gi Teacher Service Commission kaka NAT mabe wadhi bedo gi bura kodgi e jumbe ariyo mabiro gisendikonwa mondo wabed piny e retreat mwadhi discuss weche mag ndiko jopuonjgi e junior school be ok en junior secondary sani en junior school odwa ng'e ni jopuonjgi ere kaka idhi ndikgi e permanent and pensionable ker nowacho kwachako higani ni gidhi tiyo higni ariyo eka ndikgi on permanent and pensionable mano ka gisetiyo higni ariyo kaka intern ker nowacho kamano to onge gimoro amora commitment moro amora moket piny nikech wang'ega wan jomosetiyo gi Teacher Service Commission ni seche mondiki tich higni ariyo mimigo iluongo ni probation ma probation no chone ni higni ariyo ti nodwoke dweche 6 ma onge gimoro amora minyalo keti ni onego bed ni bedo intern ma ok ong'ere kendo bedo higni ariyo e political statement ma ok en gimoro amora mondik piny barupe ma gin godo ok ondik kamano mogik kane jopuonj gi ndiko tich nomigi barua manyisogi ni gin e tich intern e higa achiel non-renewable to sani kendo komi moro mirenew mano nyiso ni Teacher Service Commission okorito chik mano nego bed ni gin godo emomiyo wan wachung' gi jopuonjgi e weche ma gidwa timo mak mana ni wan kaka union nitie procedures mwaluwo mondo wayud solutions manitie emomiyo ginyalo neno ni onge mang'eny mwatimo tasenyisi ni bang' jumbe ariyo wadhi bedo gi Teacher Service Commission bende bobedo kingswa ni en procedures kaka mag ang'e ni Fidel imbende wach moro ili tadira iwacho kanyeyo makare Hesbon nie kinde mane TSC biro kod program makamae nokweroge penjo nyalo bedo ni ang'o momiyo un kaka jopuonja Fidel kachiel kod in Steve ang'o momiyo nuyie mar mondo mi ukaw rak mar dhi e tich kaka interns tung'eyo maber ni un jopuonje ma osetiegore untiere kod TSC number kendo ung'eyo bing'e ni kinde ma idhi kate tich iwacho